Kundi owuoyi ma Lari e Kiambu olor kuom thuolo ma ok ong'e bang' jopuonjre wang'o apisi kod udi mamoko mag skundno. And we are saying we gave an ultimatum. Ultimatum is not a strike notice. Riwruog jopuonj NAT oseyo duol mar TSC magikoni badhore ne twak mar winjruok mageto bero ngima jopuonj. Moko kuom jotelo magem dwani keto kinge mapiyo mag thiro maundu kod nek mageto wakeini ma osemedore e gwengego. Nyakona mungu janka mara ma intiere roke chenro mar migago kendo obrokelo ni weche mayude mesa mag weche manyien odiechieng' ma kawuono kamara ma intiere harwakni hiber koda ka ochako nyaka ang' watiek nyalo tudri kodwa namba mar 26000 gara X mar wat Mogi TV KE @James Opondo Senior bende wantiere achiel kachiel kokalo mbui mar Facebook ka achiel kod YouTube machiegni nyinga en James Opondo. Moko kuom jotelo e kar chung' od bura magemo wuok oko mar kwedo nek mar wakeini ma osebedo ka dhi nyime kuom thuolo mar dweche 2 gino magiwacho ni osemiyogi nying marach kaka jogem piny manoluor e weche mag somo kotelnegi kod jalony e weche telo Mikai Tabitha Ogutu. Jotelogo wacho ni nek makamano osekelo luoro e kind wakeini e kar chung' od burano mochunogi mar loro kuonde mag ohala e sama chon mar dok pacho gino mathiro yuto mar gi mapile gikwayo jad bura mageme Elisha Odhiambo mondo oluong romo mar arita kwe monywando nyaka josiasa. Koro waluongo jotelo te mantiere game mantiere siaya mondo gi address the issue of insecurity ma osebedo ka timre game ka mondo mine owuoth kotegno nikech kaponi nek dhi mbele kata odiochieng' nega koro ne wawuoth godiochieng' kwategno otieno kwayo wala to wuoth kotimnade kendo kwang'e ni security waber. Bring all the leaders from game regardless of which divide of the party you're coming from, but bring all the leaders so that we sit down and we go and approach this matter with the people who are sitting at the national government. Either we go to the PS who is in charge of internal security, or we go to the Inspector General of Police, and then we say enough is enough. A lot of killings are happening in game. Game cannot have a bad name. That game in Rivayala is where bodies are being dumped. The woman want to go to game car. Kata police okunya konyowa. Eno wanyaka wagoli tindo marichogi, kijoma timu maundugi, tawachununi anakodu welewanyini, twagori nyaka giko. Koko owuok e kind jokanyo mag kanisa AIPCA Makayole Nairobi kaluwore gi ywaruok ma osebedo ewi tend kanisano ma en bang' jolemo makanyo okinyi ma kawuono loro dhoudi gi nyororo kendo oloko koto e dho kanisa ka giseyo telo mar kanisano magikoni ok dhi kodgi maber. Ywakgi en ewi pesa magisebedo ka gichoko higa ka higa to onge ler mare kaka gitiyo kendo gidwaro ni jotelo mosebedo kochung'ne weche omenda e kanisano mondo gwe tao thuolo mar wuoyo gi jakoma mar kanisano no konyago lemo. Ndio natumia iko connected mara mbili. Kumekuwa na mambo ya shida ya uongozi hapa. Watu kukura pesa ya kanisa na kukaa kwa uongozi na hakuna uchaguzi. Mambo ya homosexual hapa imekuwa ni rampant. Na tukiongea hakuna mtu anatusikiza. Tumejaribu kufuata sheria tuende mpaka kule juu mahali viongozi wakubwa wako. Hakuna mtu ametusikiza. Sasa sisi tumeamua sababu kanisa ni yetu, tufunge mpaka wale wa juu wakuje chini. Sababu sasa sisi tunataka kusikizwa na yule mkubwa. Ndio sasa hiki mambo itatuliwe. Hawa viongozi watimuliwe waondoke kwa viti, tuwe na katika kamiti, ile pesa wamekula ichunguzwe. Ndio sasa tuwe na level playground. Kuna basi hapa ya kanisa. Hata sasa huwezi ambiwa ati basi inaenda safari, hakuna pesa inapatikana. Hii parking ilikuwa project ya kanisa. Lakini sasa imekuwa ya kamati. Hawa wanaume 6 wamefanya kanisa ni lao. Mpaka sasa hii kuna wengine wanazunguka wakisema akifanyiwa auditing ya ile pesa amekula ya kanisa, anauza vitu zake zote,
na ati saa hiyo ni secretary wa kanisa. Si huyo mtu ni kuanashana kanisa ameiweka mfukoni ni yake. Tumefika ofisi zetu zote na tumefunga leo ndio watufikie. Kwa hivyo tuna matumaini watakuja, na wakikuja tutaongelezana. Chakula tunachanga kwa wingi, unaweza pata chakula mingi lakini wa maskini hawaendi na chakula. Unapata washirika wanaenda kulalisha watoto wao jaa na chakula tumeacha kwa gari, hawasaidiwi. Bali hawa viongozi wa matajiri ndio wanabeba, wanaweka kwa buti za gari zao, wanaenda viongozi hao. Riwruok jopuonj sekondar mar KNUT koro owacho ni gibiro chiwo chik ne jopuonj mondo kik dhi e tich ponono ni ok gichopo e winjruok kod duol matayo chenro mag ndiko jopuonj pacho ka TSC. Kaluwore gi tend KNUT, duol mar TSC deko chiwo dwoko margi e wi winjruok mar dok e tich kata CBA mar higa 2025 nyaka 2029. Winjruok ma bende jopuonj okwayo medruok mar osara kod omenda mabalang' kaachiel kod okumba makare mar thieth gi chiwo thuolo nyaka tarik 28 dwe ni TSC mondo chiw dwoko margi ka ok kamano to ok gibi dhi e tich chala manyalo rocho chenro mag grade 9 kod 10. The emperor are saying they are also consulting. I don't know who they are consulting, because with them they are our employer. We don't ask anybody else. You normally go directly to your employer. There is the salary elimination committee which has already finished with our document, and it has given recommendation on how they are supposed to respond to our teachers of this country. If the CBA is not signed, definitely you will see that there will be no peace. There will be no transition. And we are saying we gave an ultimatum. Ultimatum is not a strike notice. We'll follow up next week. If we have not agreed, we'll have to register a dispute with labor. After that, if it lapses without having anything, then definitely we'll call a strike, which that is the last weapon we used to have. And you know, it will disrupt the transition from grade 9 to grade 10. Sikundi wuowi ma Lari olor kuom thuolo ma ok ong'ere bang' jopuonjre wang'o PC classes kod udi mamoko mag sikundno. Kaluwore gi lipot manogol gi jopuonjrego nokelo koko bang' nyisgi ni ok ginyal bedo kod thuolo mar chamo mor midendo ni entertainment kaka gisebedo ka gitimo ngeso ka ngeso. Jopuonjrego ne obalo kod okang' makamano kendo ketho mwandu mathoth mag sikundno kane pok gitia mach mag wang'o mwandu mathoth mag sikul. Bende negitoyo nyaka wang' dede mondo kik nengi ka jowetegi manayudo hinyruok ne ochwala nyaka e ute thieth. Jatend migao mar somo Julius Ogamba oyango mijing'o ma sirkal oseketo mar jiwo dhok mopogore pacho ka opoyo chenro mar riwruok maluongore ni Bible Translation and Literacy. Oseketo jiwo dhoge ni mapacho ka kane wuoyo e kaunti ma Machakos. Jatelono mane oten gi gavana ma kaunti no Wavinya Ndeti opoyo riwruogno ma oseneno ni muma olok nyaka e dhok mopogore ka nyaka sani gi loko dhok maromo 20 mapacho ka kaachiel kod 9 mamoko ma Tanzania kod Sudan ma milambo. Jatat chenro riwruogno Reverend Peter Munguti kane loso chenro no mane okelo kanyakla sikunde. Jotend kanisa kod jochung' mamoko oyango ni dhoudi mathoth kama oting'o gek ribe randile kod mamoko pok onya yudo thuolo mar bedo gi mumbgi. Bible translated into their language, and that is the reason why we do this run and this work for purposes of raising funds to support BTL in their job of ensuring that each and every community has a Bible in their language. As you all know, when you speak in your language, you speak to the heart. When you read in your language, you read to the heart, and therefore it is easier to internalize the Bible when it is read or it is translated into the local languages. Wherever we've given a people God's word in their language, their world opens, light comes to that community, and we see communities completely changed by God's word. There are many others still who do not have a single portion in their language, like the Sengwel, the Ogiek, the Tachoni of Bungoma,
we have the Ndasnach, the Rendile, the Samburu. These are communities that we are currently working with, and we pray that one of these days they are going to receive the scriptures like every other person. And it is very important for us to support that so that the word of God can go all over Kenya and the world. I decided to come because I wanted to have something in common with God and just to appreciate what I have. Familia mono e boma ma Wajir manyo watgi manolal ndalo abich mokalo kendo nyaka sani chal mare pok ong'ere. Maling'ling' oyango ni Hussein Abdirahman Mohamed ma bende en manager mar Huduma Center ma e boma ma Wajir nowuok ode tok yudo simbe mathoth. Anyuola kaachiel kod jotelo e boma ma Wajir koro jo bila mondo omi pek wach lal mare mar fwenyo kama entiere. We do not know whether he has been kidnapped, harmed, or is being held against his will. What we do know is that his disappearance is out of character, deeply alarming, and demands urgent attention from both the government and the public. Tumeambia county commissioner, tumepeleka kwa CID, tumepeleka kwa polisi, kila mahali tumekosa. Lakini ile inatusumbua leo ni kwamba tumepeleka mashtaka yetu kila mahali na tuoni hatua yoyote ikichukuliwa kwa dharura. Kwa vile imeweka picha yake katika mtandao, tena ni mtu ambaye kuna mwili kubwa. Kwa wale ambao walikuwa wameona yeye ni rahisi kutambua. Kwa tunaomba mtu yeyote ambaye amesikia ama ameona mahali popote tupashe habari mahali popote ambaye karibu na polisi ili apatikane. Moko kuom jod bura mag Kenya Kwanza okwedo kweth maketo sirikal tesre kagiwacho ni osiko ka siemo jatend piny kaka yorno mar temoro jotije kaachiel kod chenro mag sirikal kane otelnegi gi jatend kweth mathoth e Senate Aaron Cheriot. Jod burago golo kwayo ne kweth no maketo sirikal tesre mondo orit yiero kendo negi tigo mbulu margi e yorno makare mar chwalo ywak margi kagiwacho ni mano kende e yo machiko podho gikoni sirikal ochung' motegno mar neno ni dongruok ochopo konde duto mapacho ka kendo gibiyie mondo jotelo opog oganda e laye mag dhoudi. Watu wachache wasijikusanye pale Nairobi na kufikiria ati hao wanasema maneno hao peke yao ndio wanajua kuongea. Hata hao wananchi wa hapa Bomet wako na maoni. Na maoni yao ni ya maana kama hiyo yenu kule Nairobi. Usijidanganye ati mnakusanya watu 2,000 3,000 hapo Nairobi, mnavuta bange na kusema Ruto must go. Hiyo ujinga wenu muache bana. Siku ile hata sisi tutasimama na tuseme tuko na haki yetu, ndio mtajua kwa nini kanga hana manyoya. Hii ni nchi ya demokrasia na uongozi wa nchi yetu inachaguliwa kupitia kwa kura. Maneno hii mnataka kutuletea ati ya kusema ati unaweza enda kutoa mtu ambaye amechaguliwa na Wakenya, hiyo ni kujidanganya. Sisi kama wabunge wa Kalenjin tunasema mambo ya ukabila ikome. Na wale watu ambao wanafanya maandamano ni sawa kufanya maandamano. Ni sawa kufanya maandamano, lakini sasa wewe kijana, wewe ukipatikana ukienda kupora mali ya mtu mwingine, ni kweli kwa serikali iweze kukubalia wewe ubomoe nyumba ya mtu ambaye anasomesha school fees na hiyo mambo, wewe ubomoe na uchukue mali yake? Sisi tunasema serikali iweze kuweka hatia vizuri sana. Wale watu ambao wanapora mali ya wenyewe wawekwe ndani, wahukumiwe, na pia ambao wanafanya biashara vizuri waweze kufanya biashara yao vizuri. Tukamuondoa tukampeleka nyumbani, alienda hakuenda. Na baada ya kumtoa ameenda kutengeneza kikundi cha wakabila. Hadi saa yote wakiamka asubuhi wanaongea maneno ya William Ruto. Mwanaume anaongeanga aje kuhusu mwanaume mwingine? Kuna mgojanga daka oyeyo ma adundo kapoko dhio yeyo anano kacha utistinga
wachoni jopichane ni yorno makare kantiere rakpogi kanya mkago kae. Julius Okeo Jamfangano wachoni jonyuol chulo pesa mondo nyithindo som to nyithindo donjo e ahole mar wang'o sikul. Mano wach malicha ahinya. Monica Kumu wachoni oneno migago e yorno makare loud and clear ka entiere Dubai CBD. Alana Uodo Mele wachoni neni mayom ndi tokoro school mowang' ne jonyuol chulo kose sirikal kinde ma okalo aneno ka sikul wang' to jonyuol ema inyiso mondo chul koro en tim ma nyithi sikul onego bed ni paro nyadiriyo. Deva Biero mwalimu ticha wacho ni maler ka ntiere gi owadwa Steve Biero ka gintiere Nyalenda Kisumo Europe. Deva Biero ket na rech e gari nyakoro mgojong akaw yo madundo kikidhimbon nikech pod wan gi weche mathoth. An unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Explore, discover. Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811 *404#. Kumbuka Citizen TV ni nyumbani kwa wasanii wote. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts mabeo mokalo mag dier higa. Tiles mag tado mag deka iyudo gi siling 500 kende, ka steel trusses to yudore e siling 255 mita ka mita. Wakelo ni nyaka idhodi maonge chudo moramora ei Kenya mangima. Gochno e namba ma en 0722-638-883 kata chwal oda mari e www.royalmabati.com. Machigni kendo riwruok moro makedo ni ratiro mar Uganda mong'ere kaka the Civil Society Reference Group okwayo sirikal mondo oluw chike mane katiba ma pacho ka kendo kete tim chike mag riwruoge maok mag piny owacho mong'ere kaka Public Benefits Organization Act. Ng'eto mane doho ogolo noyango ni duol marango kaka PBOs itayo nitiere e apisi ataro mar chik kendo pod imedo chok pach jopiny kaluwore gi tijegi. Giywago ni chenro mag riwruoge makedo ni ratich Uganda imedo donjruok go pile ka pile kendo thiro dongruok margi.
We petitioned the office of the president. We petitioned the office of the CS Interior then, now the current deputy president. We petitioned the PBO regulatory authority, the one that had transitioned, regarding the gray areas and the issues we thought were not okay in the PBO Act, the gray areas and the gaps we saw in the Act. None of them responded to us. Wakati tulileta Constitution 2010, ni kitu iliyokubalika nchi nzima. Ni kitu ilitufungulia hata watu kujiongea na kusema yaliyo ndani mwao ama yale ya wanawafinyilia. Lakini ile kitu tunaona saa hii kwa hii nchi ni ukiongea ama kukosoa serikali unashikwa. We are perturbed by the statements that come out from the head of state, the MPs, and all those who represent the government at large. Our humble urge and desire is the president to ensure that peace and justice be our shield and defender as a country and to all the citizens. E kinde ma ute thieth kedo matek mar reso ngima oganda, gik magitiyogo e thieth kelo midhiero mar taka mawuok e yedhe kod gige plastik kod jwala malilo alwora kendo keto ngima jopiny kamarach. Sigana ni jafwambo marwa Millicent Adhiambo kolonwa kaka ute thieth moko tiyo gi lony manyasani kod kao ndamo manyien maber mar tiego jopiny ewi kaka gisebedo ka gichoko kendo wito taka magi kaka yor konyo rito alwora. Ute thieth bedoga modich kimanyo chang. Kata kamano, pidhe mag yugi nyuolore e seche ogogo. Sindene, pamba, raba mag lwedo kata gloves, jwenni miboyo godo gige thieth, nyalo bedo obadho maduong' e alwora, ponono ok owitgi e yo mowinjore. E od thieth ka od thieth, penjo maduong' mawuok en mar ni yugigi kinde duto iwitogi ga kure, gichomoga kanye, koso kenge mage magikaloe. E kinde ni mapiny ngima medo rido okanda, e kedo gi midhiero mar taka mar plastik kod lokruok chal futo mar kor lwasi, yangore ni 30% mag yugi mawuok e ute thieth gin mag plastik. Nema koro lero ni gimor ni moko kuom ute thieth pachoka koro loko kit chenro maggi mag wito taka kaka yor konyo rito alwora e kedo kod midhiero mar taka mar plastic. It's an interesting take for medical facilities to actually taking on further steps beyond just segregation and what they have usually been doing for incineration of waste. That if the plastic component of the waste, together with any other material that can be recycled, will be put aside, it will be an opportunity for material recovery. The main thing that needs to be taken into account is to make sure that all the medical waste is treated to a level to remove all the harmful bacteria or organisms that may infect even those handling the waste after that. To bende oken mana wito yugi kamano, en kauting. Kaute thieth kaka Jaramogi Oginga Odinga, Teaching and Referral National Hospital, osechako tiyo gi lony manyasani e rego yugi kendo nego kwiri mag plastik kod jwala mondo kik gibed manyalo ketho alwora. Wang'e maber ni plastic waste gin waste manigi rach mang'eny e alwora. Gin gik mok tow kendo ginyalo tiko higni mang'eny e lowo. Wan gi machine kaka KNUT marego plastics gi into harmless and smaller particles. To samore go yugi gi ogolo mana muya, ogolo iro. To muya ni ben muya mok ketho alwora. Kaka yor tucho it oganda e wi taka gi, jolony ngima kod thieth mag oganda kotelnegi kod Pamela Awuor Still yango ni pacho kama ngima kowuok e ute thieth mamalo nyaka manie kor gwenge
Ote achiel maduong' en piedho yugi ka yugi, kendo kane kama owinjore kode kaka yor chiwo yot mar witogi kuonde makare. Anya paro ni kinde moko nadhi anyiewo test mar malaria. To kana tieko to nadwa dhi wito gino e bin e jikon. Kanya mane pacha oparo godo ni to kara gigi kata mane iutewa wanya bedo ni wahinyo kata jok makonyo e otka kata mana jok ma ang handle yugigo. Ok en mana e hospital kende. En responsibility mar kila ng'ato. Ok en gimoro mwanyalo wacho ni ne mamoromo police environmental preservation. Pamela Gilange dhi ondamo mararieya ka gitiyo gi tuke mag sinema mar puonjo oganda e wirito alwora ahinya to taka mawuok e kuonde thieth. Plastic moloyo hinyowa kabisa nikech we rely on fish from the lake. To iyudo ka kanye miyude ka plastics ng'enye ma okoromo bedo ni gima kamano timore. Rech mochamo plastic no mwachamo medo hinyowa. And awareness no ne koro wariwre gi jo Misango Art Ensemble youth man kanyogo mondo gitemie tugo moro manyalo puonjo gigiwegi kendo goganda ma iye Kisumu ka mondo wane kaka wanyalo change behaviors wa. Kata mana goro e korudi magute thieth bende itiyogo e chwalo ote makama nikech gorogo oting'o kido kod ranyisi man kod ote e rangi mongorore manyiso kaka inyal pok kit yugi mar reso ngima kendo rito alwora. Information that the mural got will really empower the people around, more so the health workers and the patients, because now they will know how to manage their waste which comes from the hospital. I think there are better ways that they can use apart from incineration. Makanga to donjo to neno to ibuok ni to gini to wachamo. Maka ineja with waste no. Ine affect psychology ni no koro metim kamano. E kindeni ma jochiw thieth sani medo tiegi e wi kaka ginyalo wito taka e yo makare e sama thieth bende dhi nyime. Chenro mar wang'o yugi e osiptende pod en midhiero mogoyo tach kaluwore kod iro mawuok ma jolony koni medo ketho alwora kendo hinyo ngima oganda. Yes, incineration is one of the methods, including autoclaving or shredding them. But incineration also has its own side effects or negative challenges in that, as you say, when it burns, the fume goes out into the air, becomes harmful again. Koro adwano bedine nitiere standardized approach to handling waste management in humanitarian settings. Nyaka sani, yangore ni piny Kenya pod nigi midhiero mogoyo limtidi. Nikech onge mar lony minyalo tiego do taka ma ok tow kaka plastics, jwala, taulo magria kod taulo miboyo godo nyithindo matindo. Ka bende weche mag onge kuonde moyedhe mag wito taka gi mong'ere kaka landfills kaluwore ni kuonde ma jopiny osebedo ka wite taka go ok ni kare. Yugi koseng'adgi to ing'adogi matindo tindo makoro ka gibedo mang'eny to waduoko gibedo matin koro bedo mayot mar mondo mi wakawgi ka kwadhi witogi e damba kuma witogi. It is designed in the landfill systems that those ones will be trapped and collected and utilized or treated further so that it does not harm the environment. Unfortunately, we do not have what we will call the landfills currently. Jolony koro jiwo oganda ni bedo gi yugi ok en mana chilo modong' bang' konyruok gi mwandu moro, to en ranyisi mar kaka ng'ato ang'ata kawo ting' mar wito yugi kuma owinjore kaka yor konyo e rito alwora. As we are calling out for beating plastic pollution is if I'm generating my waste, plastic, organic and the others, let me separate it into the streams that are allowed. Then we are able to eliminate all this waste from our open environment. Gimonego bedwa timo kuongo en wa make sure ni plastics gi wa separate from other wastes. Wanyalo tiyo kodgi in recycling. Walos kod gik mopogore opogore. Seche ma ng'ato gomba kata seche ma wache ni ochalo problem man mabor. Yet one wadak gi challenges on a day-to-day basis and the change starts with me. E kindeni ma piny owacho medo keto okenge mag rito alwora kokalo kuom kedo kod taka mag jwala. Ute thieth koro ijiwo mondo odeni oketo okenge makare mar wetho wito taka maricho mag plastic kod mago mag jwala kowuok kuom awards kuma ipogogie kaka yorno mar neno ni giriwo lwedo kanyakla mar rito alwora.
Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Weche mag tuke ni klab mar nyiri mar Madira Girls Soccer Assassins biro chako timo ikruok